kit magik manotimnegi odiochieng' manyoro, kit kaka negi lero sand manegi kale kaachiel kod lit manegi kale. Kabone negi wacho kanyo ni ok ena physical kende, to nitiere kata internal injuries moko mabende gintiere godo kaluwore kod kit sand mano sand negi godo. Nyaka sani gin kaka jogo makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod in achiel kuom jogo makedo ne ratiro mar oganda. Bende iparo ni chik nyalo kawo kore adiera mag yud ratiro margi? Erokamano, gima adier makende en ni nitie chik matayo pinywa kaka Kenya, nitie chike matayo East Africa, kendo nitie chike be matayo wa internationally. To nitie nyaka bende kuonde minyalo yudie ratiro mege jogo mohinyi either locally, regionally and internationally. Iwinjo ka jatelo machon maru court William Mutunga wacho nitie nyaka the East African Court of Justice. Koro chike nitie kendo kuonde minyalo yudie ratiro gi bende nitie. Shida ma wan go en ni jogo ma otelonwa politically i pinje mege East Africa gi gin jogo ma onge ubinadamu. Ing'e chik to nyalo betie, to ka ionge kod ubinadamu, utu ama humanity, kanye kama problem chakre. To mar ariyo bende en ka jogo motelonwa kaka presidents motelon East Africa gin kod record maricho, kendo giamua ni gidwa riwre karachiel mondo gitim gigo maginyalo timo kata bed maricho manadi bora ni gibeti telo. Mano shida mar ariyo ma wan go. To shida mar adek en ni kata mana institutions of justice ma wan go within East Africa ama internationally bende it is so bureaucratic. Process no bende involve a lot of things. Koro neno ka ng'eny dhano ok poko kao ondamo ilago mondo olura tichgi under those frameworks. But gima da wach ka pok wadhi mbele kod twak ni en ni gimotimre ni Boniface Mwangi to kod Agatha okochakre kawuono. Kiwacho no kochakre kawuono, matine no osebedo kotimore, to timore mane pinje kama no timore kono kose Kenya ka bende dipodi jo Kenya mang'eny mosehinyore lwet jomoko ilwet ipinje moko within East Africa. Wanyalo para Lamin Kimathi kano dhi Uganda kakae no kawe bokane almost 1 year gisand mapoko daro yudi kendo no tere mani chula moro. Wanyalo paro jo Uganda kano biro kakae Besigye is the most recent. Nyaka activist moko bende no ogol Kisumo gisan mapoko daro yudi. Besigye even as we speak now Besigye ni kanye mawakili ko yeno nene, familia ne ko yeno nene, chiemo kmiye. I wacho ni gikalo i hinyruok mopogre physical, mental. Koro enani koro case mar Boniface Mwangi to kod Agatha koro en mahundu irang'any mamalo kabisa, kendo en mahundu ma itime gi madharau mapok daro yudi. Nwach ki iwinjo gima Boniface Mwangi wacho en testimony mamare. Kendo king'iyo Boniface Mwangi kod Agatha onge ng'ama duondwa kaka ni mano gima gipanga mondo giwachi. En adier makende to jogo ma believe ni Boniface Mwangi kowacho adier mondo ging'iswa adier mopogre kod mar Boniface Mwangi. Nikech ene mane owacho ni otimne gigo kendo kaluwore kod kit kata kaka noyude, nikech iwacho ni en nok obedo deported. Nikech kata kwa kinde mane ogolo statement mare nowuok e pacho kae tarik 18 mar mondo mi odhi owinja buch Tundu Lissu mano winjo bed ni winjo tarik 19 mano dwe mokalo. To wacho ni en ne gin group maduong'. Tiyudo ka nitiere joma moko mano bedo deported back to Kenya. Kata kamano ginto no jwange mana etong mano mar piny etong mar pinje gi piny Tanzania. Mano nyiso nang'o kanyo bende no choch ratiro margi nikech adiera joma moko to no bedo deported but ndege odwoko. Mano nyiso ni mokwongo wakwongo ywak ne sirikand Kenya. Ok wakwongo ywak ne sirikal Tanzania, wakwongo ywak ne sirikand Kenya. Nikech ang'o? Goma ywak ne sirikand Kenya en kane Boniface Mwangi gi osiepene dhio Tanzania, sirikal ma Kenya nong'eyo.
kendo giwacho ni ne giluwo yo mar adiera nikech Boniface Mwangi bende wacho ni kinde makata ne ochopo e airport kacha nopenje gimomiyo biro Tanzania nokoriambo owacho adiera ni en to biro chung gi Tundu Lissu bo chiwo nyaka oboke ge duto ne gin mag adiera. Ma bende was a public trial, a public process. Why you work in sirkal ma Kenya ni kaja Kenya oyudo chandruok I piny mawoko en jukumu mar Kenya mondo okaw ndamo mokwongo kendo mapiyo mondo ng'en ja Kenya man gi chandruok cha ratiche okethi to oduogo I Kenya iyo maber. Kata king'yo chieng' mano mak Boniface Mwangi giri sirkal ma Kenya noling nene ywako kuom jogo makedo ratiro mar oganda gi familia mar Boniface Mwangi giri eka koro sirkal ma Kenya chakolosi wachno. Mar ariyo ere gimomiyo ka Boniface Mwangi ne gini situation ila chande statement mege sirkal ma Kenya ne chal ka gima ngiso ni Boniface Mwangi rejo manokoso kendo sirkal ma Tanzania ne timo mana tijigi to kwawe mano to kapok wawe mano wewe ang'adi